Weche mahinyo chuny kaendi ni ji abich mawuok e familia achiel kamoting'o miyo achiel kod nyithinde 4 ne owito ngimagi e masira marach mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e gweng' ma Mbaruk man Gilgil mano kaunti ma Nakuru. Masira no notimore bang' nyamburko mane giidho tuomore gi lori manochomo Nairobi. Masira no noweyo derep nyamburko no gi hinyruok marach. To kaka Lydia Okeyo leronwa, oyangore ni nyamburko no ne iriembo gi ng'we airi tete e kinde mane masira no timore. En masira manotimore saa achiel okinyi ma kawuono. Masira manotimore e gweng' ma Mbaruk mantie Gilgil e kaunti ma Nakuru kendo okelo tho mar miyo kod yawuote 4. There was a Mercedes compressor saloon which was driven by one Christopher Bani, and on board he had 5 other passengers, a woman. Miyo no gi nyithindego noriko idho nyamburko mar kido mar Mercedes mawachore ni ne riembe ng'we airi tete kadhi Nakuru. Eka ne derep nyamburko no temo kadho nyamburko machielo kendo rado arigari gi lori moro manoriko chomo Nairobi. He left his lane to overtake. Then unfortunately there was another lorry which was coming from the Nakuru direction towards Gilgil, a Mercedes Actros. There was head-on collision, and due to the impact, the passengers on board of the Mercedes compressor, 4 of them died at the scene of accident. Derep nyamburko no moyangi kaka Christopher Ambani noyudo hinyruok marach kendo noringo e kar thieth ma St. Joseph Hospital. He sustained a broken hand and a broken leg, so he is in communication. The driver of the truck is safe, with no injuries. The lorry is damaged, and you know the lorry and the smoker, the impact the lorry gets slight damages, but the Mercedes is extensively damaged. OCPD ma Gilgil Jamlek Ngaruya oyango ni ringre miyono gi yawuote no tere kar kano ringre ma Nakuru. At the moment we have not established the relationship between those who succumbed and the driver. We are yet to establish. But if you see there are 3 young children and there is a woman, they must be from the same family. Both the vehicles have been towed to Gilgil police station for further investigation. The 4 bodies of the deceased persons are currently kept at Gilgil Sub-County Hospital. Lydia Okeyo, Ramogi TV.